Ramogi TV karwakini machiegni mano Ramogi TV e Facebook iro kacha Ramogi TV Kenya e mbui mara YouTube kawantiere e mbui mara X iro kata Twitter iro Ramogi TV KE ka SMS line wabende yao ni thuolo mano SMS line menaria dek au chiele no diamo makawuono beninya turikora ko kale mbui meka dutote Facebook ata yuda Cleophas Oluoch machalagi X kod mano mar Instagram bende watude kata achiel kachiel ikono ni yudo weche manyien gi eyo machal nade ka intie gwenge mage to pachien mage kotene kod weche gi manyien arwakini machiegni nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar ma okeu nyaka sango weche manyien nyakora moge jwang wachako kod weche go mag somo kod oula kamedo ni chenro mag somo ne ong'ukre odiochieng' makawuono e sikund primar ma Ainsworth mayudore e kardak ma Eastleigh boma ma Nairobi tok pioula manokel kod koth mapek manochwe otieno manyoro pongo sikunno nochuno telo mar sikunno mondo mi oduok pacho nyithindo duto maromo 109 masomo e sikunno nikech ne ok ginyal somo e kilese ma pio pongo Joyce Oduor nigi ler mathoth. Okinyi mar chieng' tich abich, jopuonj gi jopuonjre mag skund primar ma Ainsworth mayudore kar dak ma Eastleigh boma ma Nairobi obedo gi buok tok yudo ka pio ula opongo kilese mag skundno nyaka kar yweyo mar jopuonja. Chal mar skundno nomiyo telo mar skundno duoko pacho jopuonjre duto mane riko mondo skul ka gin kod riyo mar somo ka jopuonj to pinyo mako kendo koro giparo pachgi e tie yiena. Kaluwore kod jakom mar skundno Alice Njuguna, pio ula makoro pongo skundno molo kowuok e skunde mamoko to nikech dinruok mar odundu mapikale pikoro chung mane skundno. Maji haitoki kwa hii shule, inatoka upande hii ya mashule ingine. Hii maji inakuja tu, inatoka Pangani Primary School, inatoka wapi inakuja kwa hii shule. Hii shule hata maji ikikuja iwezi toka. Juu hii barabara vile ilijengwa ikiwa juu. Sasa maji ikikuja hapa tu inarara hapa. Kwa watu wengine sijui walitoka wapi wakajenga kioski. Hata tukitaka kupomoa hata kama ni woro kidogo ndio maji itoke iwezi, na hata ikitoka iwezi enda kwa drainage juu barabara iko juu. Alice wacho ni pi mane omole skune e yotieno to koth mapek manochwe nyoro koro miyo buge kod mwandu moko mathoth okethore. Vitabu iliharibika yote, vitabu iliharibika sana. Kama kwa staff room ile vitabu yote ilikuwa almost 3/4 iliharibika. Na hii vitabu ikiharibika kama government imewapatia vitabu hamutapewa ingine. Sasa ni government ijue tutafanya nini. Atranur maenja kanyo mar board mar skundno kendo janyuol wacho ni chungo chenro mag somo koro nyalo miyo ok gitiek syllabus mar tam mar ariyo kalure ni skunde bende no yaw bang' jumbe ariyo. We will not complete the syllabus, the first thing. The other thing is that's affecting they mind those 800 children. Other parents, they might take their children to other schools, to the neighboring schools. Joten skundno koro ywak ni kinde ka kinde ka koth ochwe to pio ula muomo skundno to onge okang' mora mora maten county ma Nairobi osekao mar konyogi. Season mvua ikinyesha kuna flood. Na tumetry kuandika barua kwa county government hata kwa education hakuna kitu wanafanya. Kama last time tukifunga shule tulifunga mbele na wiki 2. Juu watoto wangi hawa gisoma kulikuwa tu vile mnakuona. Nyaka sani pok ong'ere odiochieng' ma jopuonjre biro dok e skundno nikech chope bende pio ulo pongo gino manyalo kata kelo landruok mar tuoche. Atokea hata saa ingine kwa choo ukienda maji inatoka na chini, watoto hawezi enda choo. Sasa the situation is like it is. We don't know when they can come back to school because this place there's a lot of water. Since there's a lot of water, we don't know when it will go out. The sewage system is taking water, but it is not. It is very low to take that water. And if it got blocked, it might not go even today or tomorrow. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi.